gi jogo mantiere bari do mopogore opogore kuma iloso chike ma pacho ka diponi chopo mana kacha nikech mbele wacho ni rieko ni oken mar rieko mar buk nitie jok moko ma iromo go isumo paro ka gi kacha ini chopo form 4 kacha titieko ida donje od bura kacha od bura bende no segolo wach mar degree chani kiyo gi degree to sane podi nyama na chung kanyo kom gavana ema dwaro degree ni kom no mar jatend piny Kenya ka irango gigi duto weche mag somo kod telo oganda dhi chomo kure nikech sani to ng'e maber ni wachomo yiero wadhi yiero gi jogo manigi digri maonge digri duto pod nie debe. Yes. An somo onego bed ni kila ng'ato kochopo form 4 iriek inya somo gimo ka nitimo poetry ning'iso ng'ato ni read between the line king'iyo onge gimineno between the line between the line ineno line moro mokalo mang'ado malo go piny ting'isi ni som between the line ine gima ng'ama no ndiko gini pache nen kanye kani timo poetry misomo gigo surely katiba nidwa ng'isani kisome kama idwa mana some ka ng'a somo storybook isome kicha to kinya somo muma nke somo muma nen between the line me interpret muma to the current situation mwango to katiba no kariso menade muma be isomo gi jok mopogore opogore tie jok matimo theology darena no bado winje malera ahinya kendo nitie jok moko manyalo wacho ni ng'ama timo theology chaki kawe ng'ama wuok mana e sikul mora mora kata kacha winjo kachielo koda loko weche mag gibedo mopogore waringo ng'o twarangane weche mamoko mag siasa kata kamano wabedo thuolo matwak bende weche go mag somo nikech paro biro mopogore opogore usetako ketwa mbui kacha pachu kotero kotwako kinyi makawuono miwa pachi ne yude yo machalo nade warangane siasa magore county makisi kata ngorangi majalo jatend piny Kenya bende no wacho eng'wech mar laro komni mar jatend piny Kenya ka wawinjo duond jatend piny Kenya wawinj mara William Ruto bende kwa winjo gi wakeri kumora achiel kara Odinga bende loso kaka mega ang wawinje mana kamano wawinja ne kaka ne gitwako lichieng manyoro. Mimi ni kuwauliza kwa heshima kuu kwa sababu kura ni ya kila mwananchi. Mimi sijui kulazimisha mtu, mimi najua kuomba. Na waomba kwa heshima. Tuunge huyu mzee mkono na tutembee na yeye kwa njia ya amani. Mtakubali hivyo? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema ya kwamba inafika wakati unasema hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana kwa sababu tutafika pale mwisho hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, kuna gari ya hata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani, hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele, na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Kenya is greater than any politician. Kenya is greater than any political party, and we want an election that is free, fair, transparent, and that is peaceful. Nyakora Ramogi winjo gi kacha gikwayo mana yiero no dhi eyo moro makare dongruoge biro mopogore opogore. Ruto ne loso ka nitiere Kirinyaga, Uhuru ne loso ka ni Kisii. Kirango chal mar wach Eric nyaka sani gigi duto mosebedo katimore nitiere handshake mano chopo ka kendo kelo kwe piny Kenya. Oganda moko wacho ni nochocho weche mag sirkal gi weche mopogore opogore ma itimo gi piny owacho. Adiera mar wach ni kanye William Ruto be koro osekon kano kod jatende Uhuru Kenyatta ni weche maga ni natiek tam na riyo bagi na par tami ni koro sani mano gima giseloro olore katarik kendo jok bidok gimane Uhuru no wacho maber nyoro king'io clip no kane chako owacho ni ng'ani to ne wawuoyo go okotamre to ne wawuoyo go kochopo ndalo makama wabo timo kama obo sire lwedo. Yes. To ng'ani kane wachako riembo gari kang'iyo chien tairi ma gari onge one side acho no wasiri gari ni wadhie ko ng'iyo tairi makocha be wuok kang'iyo to koro gari ni tairi oserumo koro katimanyi tairi miketo onge tairi madimanyi ket king'iyo clip no te to koro gari ni kara wanya chopo kode kaen mana gi chassis kende to koro kadhi miyo ng'ani gari gi chassis koro enodhi riembo gari ni nade tema na ng'iyo to acha na we amany baba
To ka baba nobiro, no baba osira ma gari ni kero gari ni ringo. Kendo dongruoge mopogore opogore osebedi kanyo ka ya. Yes. Koro king'iyo Ruto wacho ni gik mane wachako timo go Uhuru watiyo matek wamiyo Kenya ochopo kumochope. Koro ng'ama wacho story ma mok chal ma nyawadgi. Uhuru wacho ni tielo ma gari olal. Tielo ma kocha be olal. King'iyo clip no te ok wakete te. Alafu Ruto wacho ni watiyo maber gik moko timre maber. Kwang'iyo kamano adwa penje niya. Kane ne Ruto Uhuru ne gin gi sirikal, ang'o ma ne dhi mbele? Ne wakwalo bando moro no Mexico nyaka Kenya gi 72 hours. Pok na neno ga meli marengo kamano. Dagomb neno meli no. Kwa kanyo ne waneno Aror Kamwerera. Kwa kanyo wasenono gima timre Kenya Power. Gik moselal Kenya Power. Kwa kanyo bilion 20 ok nolal. Ruto wacho ni bilion 7 kende manolal kende. Nying keno nyaka par nying no kabisa bilion 7 kende. An kimia milion 1 sani ng'en asetieko timo madongo. Milion 1 ng'en asechungo ot. Milion 1 ng'en igero ot dala kucha mitieko. Koro bilion 7 kende molal. To milion 1 kende mamanyo nyathiwa. Tema tek yudo. Koro king'iyo Kenya. Idwa miyo Kenya ng'a. Wadwa ng'iyo two people in power. Raila in power, Ruto in power. Raila in power, new constitution. Raila in power, waneno BBI biro, to wange kaka BBI no podho. Raila in power, devolution wango. Dongruok mwanwanga e mieche. Nikech mieche moko kaka kamana ne onge ndara nyathiwa. Akanyo chong'adnwa ndara kanyo sani ago gari nyakukuri. Choniwe gari siya tao tikawa piko. I mean the real story. Raila in power, Ruto in power. Raila in power, every time no wangen pesa lalka, wadino mang'eny mane dodhi. Wangi Ruto in power. Ruto in power, Aror Kamwerera. Ruto in power, Lang'ata primary. Ruto in power, kong'iyo gigite, koro idwa miyo ng'a power. Inang'o miyo ka irango sirkal mar Jubilee ok rang ji ariyo mano yudo tiko kadonjo, mano Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Enang'o miyo iketo mana iwacho kata nitiere mana nyakonchiel emirango to ne gintie kumoro achiel. Mano aneno gi jogo masiro lwedo Uhuru Kenyatta ka giloso giseyo mana William Ruto. Jogo masiro lwedo William Ruto komachielo wacho ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gi joge mag handshake emano ketho uchumi mar piny Kenya. Gimomiyo iwacho ni Ruto procurement te gi tendering ma government noket e docket ma Ruto. Ministries maninwang'o corruption madongo ne gini docket ma William Ruto kichako ga agriculture. Injo. So en docket mare to king'iyo joma ne iriembe tich mang'eny ne gine docket mag William Ruto. Koro maga gik ming'iyo nto ka docket no mi power to gik moko no kete docket mare nikech ok nin vice president, nin deputy president, sharing power, almost equal power. Magik Maruto ne dak nyatimo ne gik moko matin sana like signing for emergency and being the chief of staff. Moko gino nyatimo. Yes. Nitie gik mathoth mabe wadarango limbe mar Uhuru e gwenge mag Nyanza. Mano ka irango nitiere MV Uhuru tu mane oyaw kendo kane nene kanyo e gwenge mag Kisumu. Nitiere mago ma Mumias mopogore opogore mano oyaw kono. En ang'o miyo magite timore kodong' mana ndalo 5, ndalo 4 to oganda dhi e yiero. En campaign ma igoyo nikech kweth machielo bende osegolo ng'ur margi ni kata ubi gi lombo jowa ma joimbo mar Kenya, imbo mar Kenya pod ok biloko pachgi. Okotim siasa. Uhuru yaw projects manochako. To projects most ng'iyo Nyanza gi nochako kane Raila Amolo Odinga gitimo handshake. Koro projects gi nyocha kao 2 years. Kaloso port ma Kisumu gi MV Uhuru, Mumias, moko mineno nyaka moyaw gi en gik manochako wuon. Moko poko rumo. Odi oyaw gi to achon continue with the next government, which I would wish
ni government maruno nbed mar Raila Odinga mondo utiek gik mane manachako. You understand? Kawuono en Kirigiti Stadium. En ema nochako Kirigiti Stadium. Odwa dhi yawo Kirigiti Stadium, momi County Kirigiti Stadium to continue managing stadium nikech koro en margi and everything. Owuok kae obodhi Gatundu. Gatundu ntiere wing migero be chiegni rumo. Ntiere wing moserumo, ntiere wing migero. Ntiere cancer center migero Gatundu. Koro odhi yawo manochako. To mapok orumogi uendelea with the next government. Temo hombogi. If it were my wish, the next government should be Raila Amolo Odinga. Emong'e gik masetimo, gik mane wachako kode, okni kode ni kwatiyo kode, gik mane wachako from handshake, mong'eyo, onya endelea go. To komudhi kone, unya umia. Koro okotim campaign, oyao gik manochako. Campaign makawuono ma Raila Odinga dhi time kaunti ma Kisumu, geno mari en mane kaito nitie machielo bende William Ruto nitie gi campaign mag odiochieng' makawuono. Kaito wana rango kinde gi ma ji timo campaign, wacho ni nonsense dok dala kama intiere kendo ineno ni intiere kwan mamalo mag jolutombulu mondo milos kodgi. Odiochieng' makawuono ka intiere Jomo Kenyatta International Stadium kacha mantie gi mamambo leo oganda diwo ko machalo nade. Anyang'ise ni Raila Odinga kodhi owacho no dhi dala, okodhi campaign. Odhi wuoyo gi jodala. Odhi nyiso gin aseluoro piny tasetieko. Abiro mondo umiya gweth. Mana kako jatimo kacha. Gwedhauru, wadhwakau gini, wati kaka ne wawacho. Nodhi campaign 1 month ago. Nene campaign Kisumu, kokwa kura. Makawuono okodhi campaign. Odhi kwayo jodala, wawoguru, wago kura, miauru kuchu 99%. To gwedhauru, mondo wadhwakau gini. Wadhiga wacho ni Raila dhiga kao gweth. Jong'eyo en dala. Kama wuon gi onendo. Mokao gweth dala. Ma jokowino. Koa kanyo, okao gweth mar jodala. Iwacho ni jango. Ki jakowino mano ja... Mana nyuola u. Yes. Mane mana amanyo. Odhi okao gweth mar anyuola. Koro odhi kao gweth mar oganda luo te. Campaign to no se biro Kisumu mano osetimo last month. Koro kose ka ogweth no obiro ringo go Nairobi. Obiro loro to adhi eriero. Okodhi campaign odhi ka ogweth. Nitiere weche mathoth mabende pod warango nyakora moge jwang ka intie gwenge ma Kisumu irang kanyo ni campaign mopogore opogore ka ichopo ka isiro lwedo ichopi ka ok isiro lwedo iweri go kendo kik ichop kata kuonde mopogore opogore. Weche mag luto ombulu wuok oko mondo igo ombulu tiende ang'o? Nitiere oganda mopogore opogore masani kwayo oganda mondo wuogi kendo luto ombulu e yo makare. Iwacho kanyo ni nyaka sani kaluwore gi nono mopogore opogore ma osegol ma bende gichal nikech ino sani nonro mano golo chi manyoro bende ka ineno kanyo mar Tifa Raila Odinga ni kod kanyo atamalo 49 kerango kacha William Ruto ndi kacha kod atamalo 41. Jogo mapoko oloso pachgi kata jogo mapoko ng'ado wach nigi dhi goyo ombulu e yo machalo nade gin atamalo 8. Mane twak mano kaka otieko kod Eric Ragalo okinyi makawuono. Atamalo 8 mano 8% mineno kanyo. Gintiere gi ting' mane ni ng'amo kao kom mar jatend piny Kenya. Kaeto atamalo 50 kimedo ombulu achiel. Ema dhi miyo achiel kuom jog malaro kom jatend piny Kenya magin 4. Wajakoya, David Waiga Mwaure, William Ruto kod Raila Odinga. Achiel kuom gi koyudo atamalo 50 kod ombulu achiel to dhi bedo jatend piny Kenya. Bende dhi nyalore? Dhi nyalore. Adwa ni kawa boro ni ipoge ilala achiel. Wachina achiel 1% okubigo kura. Koro abiriyo modong'ni. Kuom abiriyo modong'ni gola ariyo. Ariyo ni mi Mwaure achiel, mi Wajakoya achiel. Gidong' adi? Idong' kanyo kod 5. Man kanyo gola ariyo kuom abiriyo. Yes. Gidong' adi? Idong' kanyo kod 5. 5 kawa 5 kawa adek mi Raila, adek mi Ruto. Ma ukoro ne gidong' 6. Koro kanyo koro ka gidong' 5 ipogogi. Mano koro gidek 6. Koro ema wacho na adek mi Ruto, adek mi Raila. Raila osechopo 50 what? Kanyo Raila 52. Omede kanyo dhi nyaka 52. To Ruto ng'ano?
kanyo tie koda 44. Mano dongo waseka. Poga kamano. Odhi nyalore yo machalo nade. Loko atamalo achiel mondo duogiri. Odwarango. Jogi ose decide. Gise decide. And manu part no one again atamalo pok gi decide. Yes. Atamalo aboro poko decide. To ichunygi gidhi decide a ballot. Kose mia uchiel kakama. Idonjo kacha kendi. Karatasi king'ie. Probability ni dhi gocho ng'ani koto ng'ani nikure. Koro emomiyo keto probability ni kinya paro kwan ma probability at 1 ok at 0 at 1. At 1 maanisha ni jogi dhi romre. Kawadeki ming'ani kikipog. After dhamano modong ka ariyo ka kawachiel at 0 imi ng'ata achiel lale. Nikech ng'a mabo mana decide no kago. Understand? Koro pogi gi diere. Raila dhi kawo gini go 52-53%. Mane kwano ma irito mondo go chieng' ka wadong' mana gi ndalo poga diere. Ok iwachin koro mi Raila 4 ming'ani 3 poga diere. Kipogo diere tibono en kamano. Koro wariti Nyasaye anadakwa jo Kenya no wariti to walem no bedi maber. Obedi maber. Wabedi gi gimiluongo no kwe maduong'. Nyakora Ramogi Jwang' mano e okinyi ma kawuono twak ma otieko kendo twak ma dhi nyime okinyi ma sa achiel nyaka sani ma koro dong' mana dakika machuok to romo kanyo sa 2 mar okinyi. Nitie ote ma wuoro kae kotenore kod wendo montiere go ka iwacho kanyo ni ati Honorable Polycarp Igadhi mana ng'e ni en jal moro ma tiyo kod mbui mare oro ote mare kanyo. Nicholas Otieno Jowi nano wakani Ogonja Owangla full time wacho ni very impressive. Elvin Sobuya bende yudowa achiel kachiel. Nyakora Ramogi Jwang' ni yudowa yo machalo nade. Ote machuok misebedo kacha ka ioro bende wantie mana kodgi kae kanya wadwa Joyce Oduor biro mana bang' thuolo machuok mondo kelno twak man nono county ma Siaya. Ikete mana kagoniro kamano ahinya Eric Ragalo ka itie kote mari nyalo bedo mane kinde ni modgi yiero ojende mane no wa okinyi makawuono ote mari nyalo bedo mane kuomgi. Jokanyana ojende mwango kendo dakuwa unugo chopo chieng' yiero damiu tich mokachulu tich ma oke chuny. Jodongo mok nya wuotho konygi uru gi chopgi go kura. Ingen ki chopo higni moko tiende ni ogwande ni ok nya nyono piny. Mar ariyo kendo dakwa ni wakonyre uru kuom chiewo ji kendo kaso ji mondo dhi ogo kura. Mar adek an kan Kiambu County jo Kiambu County mwan kacha wan wagocho na Azimio. Gokinyi wago blue mokwongo mar Raila Amolo Odinga ka kanyo wago red nyaka mwisho. Ngine wan wago Jubilee nyathiwa. Kwa kanyo wago red. Kamano. Kin Nyanza kucho tigo wago mana orange cha kisetieko blue. Mana kamano agonero kamane ko wetu matoko do kinyi makaw Nyakora Ramogi Jwang' osechopo sa 2 mar okinyi kendo mane makelo e giko mara twak mane wan go kinyi makawuono ka warango chal mar siasa warom kendo duche makiny sa 1 nyaka sa 2 mar okinyi ka wakelo ni chal mar siasa pacho ka nyinga Cleophas Oluoch twak mabiro welo sechopo Siaya County ng'wech malaro ko mopogore ochomo kanye kete manaka mabiro kod nyawadwa Joyce Oduor an nyinga Cleophas Oluoch kikilok chenro ni. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umugi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 e Ramogi TV. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori.
I will vote for Baba and Martha in the forthcoming general presidential election because the progress and the safety of our country depends on the implementation of the Constitution. This coming general election provides us with the only opportunity to achieve that which we always sought. That is the end of second liberation, so that we can get into the threshold of the third liberation. This is Raila's moment. This is Kenya's hour. Because in Raila Odinga's leadership, we are supporting a patriot who has fought for many years for Kenya democratic space and for social justice. Tunajivunia Kenya mpya kwa kuwa tunaelekea katika kubadilisha nchi yetu kwa upole na amani na ustaarabu, na ninawaomba na ninawasihi tumpigie kura kiongozi wetu wa chama cha ODM na ambaye ndiye kinara wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Vote Azimio. Vote blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. You buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Nodongo mawunya siya tuma ukeloko kaye. Ni kwa Ramogi. Mahingo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Omera na mama. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Edola yona banyo nyadundo. Adwaro mana Yesu, osiep maber kopimi duto ania Yesu kopesa. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba.
Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakeloni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kod odhiambo wuonyangege. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek sa 1:45 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 e Ramogi TV. Ka kwe osekethore nikech apaka mang'eny magot. You can take it to the bank. Koro nyaka ikri kendo ing'igo. Iyawi mipongo ga gi wig. Mae timore e ngima nyako chia kodwaro kwe kod mor e ngimane. Nyarko chia tich ang'wen gi tich abich sa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa. Kiki ng'adi chunyi wuon ni an ok ohera. Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Waluare kuliet pa, wamiyo moa e thurwa ka, kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero
kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok, Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic mana e ngoma owake. Pile pile kik bai kata matin. Ramogi Ajuanga County, Masiaya County namba 41 mano ekinda counties duto 47 mapacho kae county mabende wamenyo odiochienga amaka wuono ng'wech mar laro kombe mopogore opogore e county Masiaya nyaka sani chalo nade. Nitiere jomo pogore opogore mabende wuok oko e county Masiaya malaro kombe mopogore opogore. Kata kamano e county Masiaya nitiere mago kuondego maga kar chung od bura ma Ugenya, Ugunja, Alego Usonga, Gema, Bondo kachiela kod Rarieda. Magi sub counties mabende nitiere e county Masiaya. Ka county Masiaya kaluore kod kwana amara jogo duto mabende nitiere county Masiaya kaluore kod kweno mano mar higa mar 2019. Siaya County nitiere kod kwan oganda maderoma 1993 magi oganda duto mabende nitiere e county Masiaya. Kata kamano nyaka Ramogi Ajuanga akawang'iyo e sub counties mabende nitiere e county Masiaya okinyi makawuono. Ka wachako kod sub counties mabende nitiere e county Masiaya, mana kaka seng'isi ni county Masiaya nitiere kod sub counties mano ma Ugenya, Ugunja, Alego Usonga, Gema, Bondo kachiel kod Rarieda. Akawang'iyo kwana jogo ombulu mabende ne ondikore kaka joluto ombulu mane yiero mar higa mar 2017 e kar chung od bura ma Ugenya ne gintiere kwana joluto ombulu 57,603. Akasani jogo mondikore e kar chung od bura ma Ugunja nyaka Ramogi Ajuanga mana kaka ineno gin 60,027. Kar chung od bura ma Ugunja wantiere kanyo kod jogo manondikore amano e higa mar 2017 ne gin 50,487 kasani gin 60,000
114. Kawadhi kar chung od bura ma Alego Usonga, kanyo ema osebedo kod kwana joluto mbulu mathoth ahinya e kaunti ma Siaya. Ka higani mar 2022 wantiere kod joluto mbulu maderom 122 mano gariyo mago mondikore kaka joluto mbulu e kar chung od bura ma Alego Usonga. Kawadhi kar chung od bura ma Gema, jogo mabende ondikore kaka joluto mbulu e higani mar 2022 gin 93,568 mabende en medruok kipimo kod mano mar higa mar 2017. E kar chung od bura ma Bondo, mano e kaunti ma Siaya, kwan joluto mbulu bende thoth ahinya e kar chung od bura ma Bondo, mano gin 104,035. Kawadhi e kar chung od bura mano mar Arieda, bende wantiere kanyo kod joluto mbulu mago maderom 84,849. Mago mano jogo mabende ondikore kaka joluto mbulu e kar chung od bura mago mayudore e kaunti ma Siaya. Mabende nyaka sani gin mana auchiel kende. Nyaka sani ka wang'iyo kwan jogo duto mabende ondikore kaka joluto mbulu e kaunti ma Siaya, giduto e kuonde chung od bura mabende asenyisi kanyogo gin ji 533,595. Mabende en medruok kowuok e ji 457,953 mabende nondikore kaka joluto mbulu e higa mar 2017. Nyakora Ramogi Ajuang ka wang'iyo kuonde mag chung od bura mabende nitiere e kaunti ma Siaya. En kar chung od bura mane mabende nyalo ponono nyalo miyo jalno malaro komno, obed mano mar governor, obed mano mar senator, obed mano mar woman rep, kar chung od bura mane manyalo miyo jago makamano yudo kom mano mabende olaro. Akawa wuok kanyo Nyakora Ramogi Ajuang, wadhi aneni to jogo malaro kom governor e kaunti ma Siaya e yiero mahiga ni to gin jomage. Wantiere kanyo kod James mano Agre Bob, mano James Orengo mano mar ODM. Wantiere kod Nicholas Gumbo mar UDM, Millicent Oduor mar UDA, kaachiel kod William Ochieng mabende chung kar kende e laro kom governor e kaunti ma Siaya. Kawawere kod jolar kom governor e kaunti ma Siaya, we wang'iane to jogo malaro komno mar od bura kata komno mabende idendo ni mano mar woman rep e kaunti ma Siaya gin jomage. Wantiere kod Sela Adero Aimba mano mar duond bura mar MDG, Dr. Christine Ombaka mano mar ODM, Beth Abera Dunde mano mar KNC, Pamela Auma Ogoma mano mar UDA. Kawadhi mbele kod jogo mabende podilaro komno mar jaod bura mar kaunti ma Siaya kata woman rep. Wantiere kanyo kod Miles Lista Anyango Odia mano mar Kanu, Emma Akinyi Ogola mano mar Maendeleo Democratic Party, Mildred Ochieng Otieno mabende chung kar kende, kaachiel kod Caroline Adhiambo mabende achung kar kende. Bende wantiere kanyo kod mage jogo mabende olap dhogindong ne komno mar woman rep kata komno mar jaod bura mar kaunti mano ma Siaya. Kawawere kod jogo mabende laro komno mar jaod bura mag kaunti ma Siaya, mago bende gin jogo maponono wanyalo wacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni gitemo mar mondo mi giyud kwan mag ombulu kowuok e ji moheo 533 mabende ondikore kaka joluto ombulu e kaunti ma Siaya. Jogo mabende laro komno mar Senate e kaunti ma Siaya, wantiere kanyo kod Dr. Oburu Oginga mano mar ODM, Julius Okinda mar Federal Party of Kenya, James Wamban mano mar MDG, Oscar Onyango mar DAPK, Ishmael Atuda Otieno mano mabende ochung kar kende kata independent, kaachiel kod Anthony Yogo mabende chung kar kende mano e laro komno mar Senate e kaunti ma Siaya. Nyakora Ramogi Ajuang kaluwore ni sani bende piny Kenya ochomo yiero, we wang'iane kaka ng'wech mano mar laro kom mano mar governor, senator kaachiel kod women rep mane higa mar 2017 ne chalo e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya ka wang'iyo kata ka watemo nono kaka ng'wech nobedo amano e komno mar laro kom governor, Cornel Rasanga emano yombo kanyo kod kwan ombulu 195,678 kendo en emosebedo governor e kaunti ma Siaya
kuom thuolo mar higni 10 koro, kendo sani owuok e telo, kendo koro owuok e papa mar mondo mi owe jomoko, mar mondo mi orakre ne pong'o lemo mabende odhiwe. Wantiere kanyo kod Nicholas Gumbo mabende noyudo kwan ombulu 178,466. Nicholas Gumbo nobiro kanyo namba 2 to sani entiere ng'wech mar laro kom gavana kendo. Wang'ni obiro ringo e yo machalo nade? Jopiny nyalo yiere koseoyo mane gima bende wadwa twake kawuono. Wantiere kod Salim Ogonga mabende noyudo kwan ombulu 1,876. Dano Moro noyudo kwan ombulu 1,562 kaachiel kod Noah Winja mabende noyudo kwan ombulu 767. Magi jogo mabende ne ntiere ng'wecha mar laro kom gavana e yiero mar higa mar 2017. Kata kamano Cornel Rasanga emano yombo kod kwan ombulu 1,905,678. We wadhi ane ni to e komno mar seneta ng'wecha nobedo machalo nade higa mar 2017. Seneta masani e kaunti ma Siaya mano James Agri Bob noyudo kwan ombulu 372 mano gi 75. Akabende Jacob Ochienga noyudo kwan ombulu 6,265. Aparni ng'wech makamano James Orengo emano yombo e ng'wech makamano kod kwan ombulu mathoth ahinya kipimo kod jalupne. Gisani ng'wech biro bedo machalo nade? Kabende gintiere kod ji 4 kabende gilaro komno mar gavana e kaunti ma Siaya. Kawawuok e jogo mabende ne laro komno mar Senate, we wang'ani ni to e ng'wech mar woman rep kata jogo mabende no laro komno mar jaod bura ma Siaya to nobedo e yo machalo nade? Wantiere kanyo kod Florence Akinyi mabende noyudo kwan ombulu 180,503. Wantiere kanyo kod Christine Ombaka mabende ne en jaloch e ng'wech makamano, kendo en emane okawo komno mar woman rep kata jaod bura e kaunti no ma Siaya kod kwan ombulu 194,367. Kaachiel kod Violet mabende noyudo kanyo kwan ombulu 3,255. Christine Ombaka nyaka sani nitiere ng'wech kendo. Penjo en ni e yiero madwe mano mar tarik 9 mar dwe ni ng'wech biro bedo machalo nade? Kaluwore ni nyaka sani gin ji 8 mabende laro komno mar od burano e kaunti no ma Siaya. Nyakora Ramogi Juanga kotudore kod wechego mabende timore e kaunti ma Siaya. Mago e weche mabende wadwa ng'iyo okinyi makawuono. Akaluwore ni wanyalo wacho ni ng'weche sani iye teka. Nitiere jogo mabende nitiere e riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya. Aka giduto gintiere Azimio to giwuok e duond buche mopogore opogore to gimbe gilaro kombe machal e kaunti ma Siaya. Ng'wech biro bedo machalo nade? Ombulu biro poge diere kose jaloch biro bedo nang'o? Mana kaka aseng'isi ni kaunti ma Siaya nyaka sani nitiere kod kwan jolut ombulu 530 mana 533,595. Nyakona Ramogi Juang, mano e thuon wach mabende wadwa twake e studio marwa okinyi makawuono. Aka bende antiere kod welo ariyo mabende wadwa twak godo kotudore kod wechego matimore e kaunti ma Siaya. Welo mabende wuok e kaunti ma Siaya matinde ni giwinjo ahinya siasa mabende osebedo katimore e kaunti ma Siaya. Osebedo siasa mar dhoudi kose osebedo siasa mar duond bura kose jopiny yiero jalno mabende gintiere kod geno ni biro kelo negi lokruok e yor dongruok. Wendo wa mokwongo mabende antiere godo e studio marwa Nairobi kae en Dr. Agnes Salome Awuor mabende en janon wechego mag siasa. Wado bedo kode kod twak mong'ith kotudore kod kaunti ma Siaya machiegni ahinya e twak marwa okinyi makawuono. Erokamano. Thank you so much. Nyakora Ramogi Juang, wendo wa mar ariyo mabende abiro bedo godo kod twak mong'ith tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa mantiere e boma no ma Kisumu. Mano Salima Odenye mabende en janon wechego mag siasa ka bende wado bedo kode kod twak maket kod mar mondo mi wang'i ni kaunti ma Siaya wang'ni to ng'wech biro bedo nade? Salim, ka intiere e kaunti ma Kisumu, ichiew nade? Kisumu dhi nade? Achiew maber Joyce, Kisumu ni kare kendo amoso jowinjowa kod joma nenowa ni oyawre uru.
Erokamano ahinya. Anyako Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mage welo mabende wabiro bedo godo kinyi makawuono kaponi neno wakiwuok e kaunti no ma Siaya. Ornwa ote mari namba mar 2-600 Facebook kacha bende wantiere live. Iyudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mar mondo mi nyiswa ni in kaka jalno mawuok e kaunti ma Siaya ineno ni ng'wecha biro dhi ne ng'a kata ng'a mabiro yombo obede komno mar governor, senator, woman rep wantiere kanyo kod jogo mabende laro komno e kuonde chung' od bura mopogore opogore kachiel kod MCAs. Ka wachako twak marwa okinyi makawuono, Dr. Agnes Salome ka bende ntiere kodwa e studio kai. Iseng'iyo kwana mag jogo mabende olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore e yiero mano mar dwe mar aboro higani. Akawang'iyo jogo wantiere kanyo kod James Orengo, ka wachako kod jogo malaro komno mar governor. Wantiere kanyo kod James Orengo, Nicholas Gumbo, Millicent Oduor mar UDA kachiel kod William Ochieng' mabende chung' kar kende. E kin jogo te ka wang'iyo kata ka wanyalo pimo kwa wachako kod James Orengo gi Nicholas Gumbo, gine mane gintiere ng'weche e higa mar 2017. Nyaka sani kalure kod jogo mosendikore kaka joluto ombulu, ng'wech nyalo bedo machalo nade e kin ji ariyogo? Erokamano Joyce, adwa wacho ni ng'wech mar governorship ma Siaya en a very tough, okoyot, otek matin. Otek matin kech wan gi two very competent candidates. Gumbo and competent, James Agre Orengo and competent. To Gumbo no seringo before. My James Orengo ringo for the first time. To mano Gumbo ringo gira sanga, the margin no kuduonga inya. Aneno margin nen kaka 14,000 votes. Mano kuduonga inya. Kwa neno nsiya wangi 500,000. Almost 500,000 voters. Over 500,000 voters. Koro gimati moreka ni ibo ng'iyo leadership. Nikech jo Siaya wawachure dira. Siaya en county ma wuon piny oae Raila Odinga. And Siaya no be en county ma is first among many counties e Siaya ka, Nyanza ka, Luo Nyanza. Koro gimado wacho, kaka neno res ni kaka dhi, ang'en giduto ji oherogi. But kaka ji oherogi duto nyaka bedie wina achiel. Ang'en otek ni James Agre Orengo, nikech en mokwongo, lakini ng'at running mate mare Oduol, denge kaka chon waluonge. An Goduol nwaringo 2013. To Oduol notimo maber kabisa. Actually, in actual sense, Oduol dobed governor ma Siaya. Dino maka luet baba. Anyway, no biro nrasange mokao. So, Oduol the running mate mar Orengo onge kaka siasa de. To parni Oduol bende wuok e kar chung' od burano ma Lego Usonga. Mantie gi the highest number of votes. Koro onge ng'at mabo kao kura mondo mi ng'at maoko koko miyo nyathigi. So Oduol is a very good strategic point mar James Orengo. Anoni mak parono gi kanyo matin wachwal twak makama bende nyaka e county ma Kisumu, kama bende antiere kod Salim Odeny ma bende en janono weche mag siasa. Salim Odeny kinyalo winja ka intiere e county ma Kisumu king'iyo ng'wecha mar laro koma kata kombe mag telo mopogore opogore e county ma Siaya odiochieng' kata yiero maduong' mahiga ni ng'wecha kata chal mar siasa nyalo bedo e yo machalo nade. Ng'ama onego bed ni gitimo ang'o mar mondo mi giyud kwan ombulu mathoth mano mar jogo mabende sani wanyalo wacho no heo milion nus milion mabende ondikore kaka joluto ombulu e county ma Siaya. Ka wachako kod jogo mabende laro komno mar governor Odeny. Erokamano Joyce, adwa ni ayiera gi Agnes ni ng'wech mar laro kom governor ma Siaya en ng'wech ma iye oridore ahinya. Ndi oridore nikech papo chenjore. Papo pogore gi kaka ne na 2013-2017. Nikech Alego koro ok gol governor. And Alego no en constituency man gi kura mathoth. And mano gwenyo paro. En adiera ni pogruok mane nie kind Rasanga gi Gumbo yiero mokalo ne kura 17,000. And en adiera bende ni jowa go kura kaluwore gi weche mag dhoudi to samoro gikalo dhoudi. Kama dwa pogora gi Agnes matin ni oganda ok nyalo weyo ng'ato gi magoch ni ng'ato. Higa 2013 Jalego nomiyo Rasanga kura 3,000 kende
yiero mar tarik 4 dwe mar adek. Of course ang'eni Eda Sanga nochungo duol ma bende jalego nomiye kura 3,000. Ki compare kata gi Homa Bay kura manye gi ae 2017 awitinyo yombo ng'ama iluongo ni Magwanga Kasipul kama oae. So samoro nyalo ga nyalre ni kama iae kura ok obiro ni motegno. Koro ng'wech ma 2022 ni to kama odhi bedo go gi chendo en wach mar ni Alego ka ok produce governor to koro kaka gidhi gocho nyalo miyo pogruok bedie kura no. Adwa ni ng'i kata kwa compare gi kura mar women rep. Ineno ka kind Gumbo gi Rasanga kura pogruok en 17,000. To kogiki Aluodo Gombaka koro kura mopogo gi en kura 14,000. Nyiso ni Aluodo notimo maber madihing Gumbo. And inyalo fwenyo na Aluodo ne nyara Alego motedo Ugenya. So most probably jo Alego moko felt nwa gochi ni nyarwa ni mondo tim maber moingo Gumbo. So kaluwore gi kaka Alego dhi gocho sani biro nyiso kaka kura Masia Brother. But ayiera gi Agnes ni en kura ma iye tek kabisa. Atoka podi antiere kuomi Dr. Salim Odenyo. Ponono joka Alego Usonga kalure ni mano James Orengo kinde mabende ne ok ng'ado bura mar mondo mi oyier William Oduola kaka jalupne. Matiende ni ne ogeto mar mondo mi oyudo kwan ombulu mathoth ahinya kowuok e gwengego mag Alego Usonga. Kalure ni Alego Usonga e yiero maduong' ma higa ni gintiere kod kwan jolut ombulu mano maderom 122 mano gi 2 mabende ondikore kaka jolut ombulu. To ka koro wakelo pogruok wantiere kanyo kod Nicholas Gumbo mabende sani wanyalo ng'iyo ni ng'wech nyalo bedo moridore ahinya e kind Nicholas Gumbo kaachiel kod James Orengo. Nicholas Gumbo noyiero jalupne mabende en David Ohito. Ka wang'iyo kaka Nicholas Gumbo noyiero jalupne bende nyalo konye e yudo kwan ombulu manyalo kete gavana kose Oduol kende mabiro konyo James Orengo e yo makare e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Jolupgi bende oluworega. Achiel en ni Oduol Denge en jasiasa mideo nikech ne oringo 2013 oringo 2017 and therefore en gi huma moingo kata Alego Usonga. So nitie joma moko ma biro dwaro gocho e tiket mar Orengo Goduol nikech Oduol ni e tiket no. Ohito bende nigi command ma ochiwo e Ugenya kuma ae kaluwore gi jogo mogene and kaluwore gi chung'ne gi Gumbo. So gin weche ariyo ka. Nyaneno opinion poll ma yando tim chien kanyo ne nyiso ni Gumbo timo maber moloyo in Alego Usonga. And James Orengo ne timo maber in Southeast Alego, which Southeast Alego is the largest ward in Siaya with around 28,000 votes. And Bob James Agre ne timo maber in Siaya Township, which is the 3rd largest ward with around 26,000 votes in Siaya. But Gumbo ne timo maber in these other wards in Alego Usonga, including ward Moduolai. Gumbo was doing better. So that's dynamic because ingene siasa is about paro majini go kuomi kod kaka jineni gima kisungu luongo ni perception. There is a perception ma hang around Senator James Orengo ni okoja dongruok to ene mudhi bedo governor. It's a perception. It may not be very true. Okonya beda dear, but en perception ma hang around him and en perception ma ichwaka ahinya turgi Ugenya kocha. So Kohito medo chwako that perception kabisa in Ugenya and perception mar ni Gumbo neno ka ng'ama chapa kazi ng'ama wuok oko ni tich, then that will tilt Jalego. Jalego ko gin gi paro moro ma very funny e yor gi magigo kura. Ok gideo kata chung mar chama ahinya. E Siaya County kanyo gino gideo chung mar chama ahinya. Ging'iyo ni kama e direction magidwa dhiye to direction e magidhiye. Chung mar dhoudi goganda no bendo ko badho gi ahinya seche moko. So if they follow the trend ma 2013, ke 2013 ne ok gideo kata dhot maduong' mar Asanga wuoke mar joka ruoth did not give him a lot of votes in 2013 and yet no chung. Mjumbe margi mane giyiero kanyo Mondi Mlwan did not run in ODM ticket and yet no yombo. So kaja Alego ng'iyo gik moko ariyogo. One, ging'iyo trend kata track mar ng'ato, and then two, ging'iyo ni ng'ane magiluwo ma ogideo chama, then ginyalo upset Oduol based on the opinion poll manyokalo. Kagi choose mondo gi listen to Oduol fully, ma Bob James Agrareng Orengo kao Alego,
then it's a done deal. James Agre Ilando, Governor Gukinyi Mangich. So that's where the challenge is. Atoka wang'iyo kuonde chungo od bura kata constituencies mabende anitiere e county no Masiaya. Wantiere kanyo kod Ugenya, Ugunja, Gema, Alego Usonga, Bondo kaachiel kod Rariedo. Aka wang'iyo kuonde chungo od bura go kaachiel kod kwana joluto ombulu mabende nitiere kuonde go. Iparo ni kar chungo od bura mane manyalo yango jalno maponono biro bedo governor, senator kata woman rep e county no Masiaya, Dr. Agnes? I agree with Salim Odeny ni Alego Usonga makes a lot of difference. Lakini wantie nyaka gi Ugenya. Wantie gi Ugunja. To Orengo, you know, kata jo Uthuru Otami. Orengo wuok Ugenya. Ugenya. To sani jo Ugenya be wachon pok wayude gini. Ang'eyo there is that perception Salim Odeny wacha dear. No, Orengo is not a performer. Naringo Senate seat in 2013 and I won Naloe a station Maremogo Kura, which is true. Lakini sani there's a difference Orengo. And Orengo ketging at my chapakazi, man oduol dengi. So ginon oduol nyalo konyo Orengo mondo team policies mondo be activated or just remain in papers. Koro ananeno kaka jo Ugenyo mako Orengo. Jalego bo mako margin kit kom wuok e lwetgi lakini ti nyathigi mabedo onje kom. That perception kagi kaw magi keto duol denge machiegni, other constituencies will not contribute very much. Anyalo koni Gembwa en 50-50. Game yero joma gihero. Yeah, and Orengo has made a lot of inroads in game. Lakini ngen Rarieda be kuma gumboai. So obe korgi kanyo en gi kwan. Tena dir gumbo perception mar gumbo kaka Salim Odeny wacho. Gumbo en je chapakazi. Oseng'isore to beno utimo kura maber girasanga last time. Koro kura Masiaya, unless Alego is a breakthrough, jo Ugenya bobi heavily, then it's a done deal. Yes. Anyakora Mogejo ngamedo paro nini okinyi makawuono thuon wach mabende watu wake watemo kolo chala mar ng'wecha maglaro kombe mopogore opogore e county Masiaya. Kawuono wagotacha mana e county Masiaya kanyo kaponi nenowa aka intiere kar chungo od burano ma Ugenya, Ugunja, Alego Usonga, Rarieda, Bondo, kata mano mar game. Kabende intiere gwenge go mag Uyoma kata ka intiere Yala kanyo. Ornwa ote mari kata penjo mora mora minyalo bedo godo e kinde mabende wadhi mbele kod twak maro ote mabende abiro somo ka waduogo Tokyo yo mabende wakao gisani kikidhi mabor. Kitume mawakelonu otenore en dhadho maggi. Kawa kikogi makare. Yud thumbe miero mapacho ka. Kama mzuka umepanda twende paka chini. Kod pinje maoko. Baby fill my command like zombie. E chenro mag tiedero. Ngoma uwake. Kimwaga pesa ndaleveza. Thum Dagmor. Ramogi Night. Magite mana Ramogi TV. Judith Omondi, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Wakenya wenzangu, tofauti ya Raila Odinga na wapinzani wake. Raila Odinga ni mtu mwadilifu, mtu mweka ahadi, msema kweli na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a corruption-free country where my future is guaranteed as a young profession. Baba is going to make a serious economic transformation to this country and it will never be the same again. And he's the only person mwenye ametuongezea 10% kwa hii Kenya ndio tuongeze position zetu kwa government. I'm voting blue, a symbol of prosperity. Because it's the best government. Hii itasaidia wa mama on side of health, food and water. Kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki viongozi mbuakni. Don't trust the Mago Joma Chapni. Raundi tunachagua baba, tunachagua Martha Karua. Wakenya wenzangu, inawezekana.
Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nakuru City. Chebunili. Ngozi Mara. Mwenye uwezo kipekee. Chebunili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili. Hospitali zimejengwa. Chebunili. Elimu bora tunapata. Chebunili. Wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili, tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machigni kendo nyako Ramogi Ajuang kaponie kitudori kodwa gie thuolo ni poke ile wahinya kalore ni podwa dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kama bende wanono chala mar ng'wecha e county ma Siaya. Mago ne jogo mabende laro kombe mopogore e yiero maduong' mabende biro bag kanyo kochopo tich ariyo mano juma manyien. Yiero mabende jo Kenya ng'eno seikore yo makare mar dhi luto ombulu ne jotelo mabende gigombo ni obi otel ne piny Kenya kendo obi okel ne gi lokruok e yor dongruok. Ka wanono kata wakolo county ma Siaya okinyi makawuono dagom mar paro ni county ma Siaya nitiere kod kwana joluto ombulu mago moheo 533,500 prochiko gabich mabende ondikore kaka joluto ombulu e kuonde chungo od bura duto mabende yudore e county ma Siaya. Ka jogo malaro kombego mag woman rep, governor, kaachiel kod mano mar senate giduto gigombo mar mondo mi gibigi yude ombulu kowuok kuom jomondikore kaka joluto ombulu mondo gitelne county ma Siaya. Okinyi makawuono antiere kod welo ariyo mabende wabedo godo kod twak mong'ith ewi county ma Siaya. Welo mabende wuok e county ma Siaya matinde ni giwinjo e yo makare siasa mosebedo kagore e county ma Siaya. Wendowa mabende antiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae en Dr. Agnes Salome Awuor ma en janon weche mag siasa kaachiel kod Salim Odeny matudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu mabende en janona weche mag siasa. Anyisi ni ka waduogo tabiro somo moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono
kawadhi mbele koda twak marwa. Jackie Odra wacho ni governor en Honorable Nicholas Gumbo nikech en gi mandate mabeyo ne jo Siaya. Senator owacho ni en Dr. Oburu nikech en popular than other competitors. Women rep owacho ni en Christine Ombaka nikech en popular. Ka bende owacho ni jaod bura mabondo biro bedo Dr. Ochanda nikech tije maber e constituency mabondo. Wakili Paula Otiende Amolo owacho ni nikech system dhi favor mano Otiende Amolo dhiringo kanyo mano od bura no mararieda. Mago mana moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Kabende kasomo ote machielo mar Reverend Pastor Dennis Obara wacho ni kapo ni ji ng'iyo ng'ama nyalo tiyo Siaya County, wacho ni misudie matin to mana Gumbo at least record ni inyalo lugi ma osetimo to 10 years onge gima ng'ato osetimo e kom senate. Mago mana moko kuom ote ama bende joneno magwa oronwa e yorewa mag tudruok. Ote thoth ahinya nyakwara Ramogi Ajwang', kata kamana biro kawo thuolo mar somo moko kuom gi kawadhi mbele kod twak maro. Kawadhi mbele kod twak Dr. Agnes kaachiel kod Salim Odeny ka intiere boma ma Kisumu kono. Ka wang'iyo jogo ma kapod watemo ng'iyo jogo ma bende laro koma gavana e county ma Siaya kocha. Wantiere kod Millicent Oduor ma bende chung kod otikono mar UDA kaachiel kod William Ochieng ma bende chung kar kende kata kaka independent candidate. Iwinjo kaka Salim Odeny wacho ni county ma Siaya kocha ok odewo duond bura mora mora kalore ni nitiere duond buche mathoth ma bende kata joma wuok e duond buche mathoth ma chung e county ma Siaya matiende ne ok gidewo duond bura, ok gidewo kata kuma ng'ato ae. Ka wang'iyo Millicent Oduor kaachiel kod William Ochieng, ginto wanyalo wacho ni chal margi mar ponono yudo komno mar gavana e county ma Siaya ni nade? Ka ng'iyo adier candidates ariyogo, adwa wacho adier e mbele ni onge kuma gidhiye sani. Sani race mar Siaya en mar ji ariyo. En mar Engineer Gumbo gi Senior Counsel James Agre Orengo. Giber ni temo ber, lakini temo kuchopo, pok gichopo sani. Ginyalo temo next year and the year after. Lakini adier ma wachore, kata ng'in Salim Bo agree, en komno en mar ji ariyo kende. The other candidates giko ji ariyo. Wacho nen mana mar ji ariyo kende mano mara James Orengo kod Nicholas Gumbo kende. Yes. Atombo mana kata ka wadhi mbele ka achwalo twaka nyaka iri Salima Odeny ka intiere boma ma Kisumu kono. We koro wang'iane komno mar jogo ma bende laro komno mar woman rep kata jaod bura mano e county ma Siaya. Nyaka sani wantiere kod jogo ma bende laro kom makamano gin ji aboro mano moting'o Sela Imba, wantiere kanyo kod Christine Ombaka ma bende dwa doka e komno e thuolo mare mar ariyo. Wantiere kanyo kod Beth Aber, Pamela Uma Ogoma, Carolina Dhiambo, Mildred Ochieng, Maslista Anyango kod Emma Akinyi Ogola ma bende laro komno mar woman rep e county ma Siaya. Parni Ombaka osebede telo kendo e yiero mar higa mar 2017 noyudo kanyo kwan ombulu mande mbade rom 1,194,363. Ka wang'iyo ng'wech masani kod jogo duto ma bende osering kata laro kom makamano e ng'wejno mar woman rep, ng'wech nyalo bedo e yo machalo nade Salim? Just kapok adonjo wach woman rep, nitie a number of things mowachre e ng'wech mar gavana kanyo monego wawek watweyo maber. Achiel en ni ayiera gi Agnes bende ni ji ariyo mamoko gi men Millicent gi William ok ginya dhi mbele ahinya moingo kama gisechopo in terms of percentage. Percentage ma ginyalo yudo yiero no kang'eny ahinya to could be 2%. So the rest ni kind Honorable Nicholas Gumbo to kod Senior Counsel Senator James Orengo. Kama ne Agnes chichago kende en ni oneno ka gima bedo dual running mate bro konyo Senior Counsel in Alego to tamre neno ni bedo hito running mate bro konyo Gumbo ina Ugenya. And then o mention wach moro bende ni samo wach Alego wapar ni Ugunja nitie, Ugenya nitie. Gigi gin gik number and wang'iyo gi kwan. Adwa ni compare ni yiero manyotimre Homabay to kod mar Siaya. Homabay nigi constituencies aboro. Awitinyo Yombi constituencies abich. Out of aboro go abich awitinyo Ulus. To awitinyo Yombi constituencies adek to bedo governor.
Ni Oyombe Suba North, Oyombe Suba South, Oyombe Ndewa, Oyombe Rangwe, Oyombe Homa Bay Town. To en Oyombe constituencies adek magin dhout Karachuonyo, ma en Kasipul, Kabondo, Kasipul gi Karachuonyo. But Oyombo gi kura moromo momiyo obedo governor kata kama Gwanga no Oyombe constituencies abich. In Siaya, again, it's given kaponi yiero ma 2017 en gima wanyalo luwo kaka record ni Gumbo biro yombo in Rarieda, obiro yombo in Bondo. Ka Gumbo se yombo Bondo gi Rarieda, kimi Alego kata James Orengo yudo Ugunja gi Ugenya gi Game onge kaka dango yombo ngamo yombo kwenda adek gi. Because Kuch, Bondo, Rarieda gi Alego Usonga is more than half the registered voters Masiaya and gimoro 310,000 votes. That's why I also say ni Korengo kao Ugenya gi Ugunja to yuda Alego Usonga kata Gumbo de yombo game kaka no yombo game 2017 onge kuma Gumbo de. So yiero mar governor Alego Usonga and partly Ugenya will play a role nikech Ugenya ga Alego Usonga nigi teko mar yiero ng'ama gidwaro kokode ochung' ne mar od bura ni mar duond bura no chungi duond bura mane and kokode obende ni dhod gi en dhot mane iwinjo ka Agnes wacho ni kanyo ni 2013 the other time kano chung senator no yombo senator Orengo nyaka kumorengo goche thurgi. So ja Ugenya gi ja Alego in my own opinion gin gi liberal thinking maginyalo ng'iyo ni sia dhi kanye tere kamonego wachom. So it will still boil down to watch mara Alego kaka Alego bro gocho. Back to women rep, be nitie perception. Nitie perception ni Ombaka as overstayed our welcome. Obete komno makoro miyo jogame jagame moro miromo go nyaka Agnes mibedo go kanyo no neno mana ka woman rep. So ni onge kom moro ma jagame nyalo bete mopogre gi woman rep. And that woman rep nyaka obed man Ombaka. So king wacho woman rep Masiaya and Ombaka, ki wacho Ombaka and woman rep Masiaya. So it's one and the same thing. So that perception is hanging, it's a reality, it's not a perception per se, but it's a reality that comes with a lot of burden, mahanging ute. So for that reason, ang'eyo ni onyalo perform maber podi in terms of gige moseti machela ria dek in Siaya, but aneno ka oyudo serious challenge from Sela Imba. Serious challenge from Sela Imba, and then gima bendi say aliud kanyo na Alego Usonga neno ni giwe kom governor koro gidong gango. And gineno ni ka Sela Imba wuok Alego Usonga, still contribution mar Alego Usonga bro affect. Anyisi kaka no affect yiero mar women rep yiero mokalo kaluodo no oyombi gi kura 14 kende, and yet Gumbo mane gin get ticket to oyombi gi kura 17. So if Alego decides to play their cards, Malego ugocho ni Ombaka, and then game obviously ugocho no Ombaka to gikwende mamoko makoro bro gocho ne nikech chama, then Ombaka will have a very early lead on 9th. Kapo ni wave mabende biro machielo mar ni ji ogoch kaka ji dwaro ni, and then Alego bo decide ni wagoch ni nyarwa Sela Imba, then Ombaka lwete nyalo wangi e tetni, onyalo so lwete kendo ma lwete wang. Iwacho kanyo ni bende ng'wech nyalo bedo matek ahinya kalure ni onyalo bedo ponono, nyalo bedo wanyalo wacho no nyalo bedo siasa mar dhoudi kata kamano jopiny oko kao kanga amar luto mbulu kaka giero to ponono ng'ato nyalo lo nyawadgi in korka kori Dr. Agnes ng'wech mar laro Definitely inyalo dhi mbele Salim definitely obro kao erokamano definitely obro kao ginene ong'ala mar dhoudi and obro chala ingine samoro kom mar women rep ni ji podo ko appreciate motegna ahinya koro ji digi maine weche mag dhoudi gango e kom machalo kaka mar governor ponono kata mar senator but kom women rep kokao line mar dhoudi number one adwan wayiren the two front runners e kom no nyaka sani koro en Sela Imba gi Dr. Christine Ombaka kokao sera mar dhoudi ni ji ng'iyo dhoudi kama ng'ato ae, then man ok nyal favor Dr. Christine Ombaka. Ka ong'iyo mfumo mar chama, ni ng'iyo chama ma ng'ato ae, which is normally gima ji lwarie. Ka gisefwenyo ni kom nok gidich ga ahinya, koro giduogo abiro gocho ne ng'ata ma chama omiya. Ka ging'iyo mfumo mar chama, then Christine Ombaka biro bedo maber moloyo. So, but it will still boil down to how Alego Usonga will vote for particular kom wa mar woman rep ni bende.
Matinde ni wanyalo wacho ni komno mar Women Rep wanyalo ng'iyo Alego Usonga mabende nyaka sani nitiere kod kwano mbulu mathoth kipimo kod kuonde mamoko mago kata constituencies mamoko mabende yudore e county ma Siaya. Korka kori Dr. Agnes isewinjo kaka Salimo olero kacha yo makare ni ponono wanyalo wacho ni farese gi nariyo e ng'wech mar laro kom governor mano Women Rep e county ma Siaya. In korka kori paro nade ratil nyalo yiengore korka nga? Kombegi kwang'iyo wach mar party kombegi pogoga ka rarieda ka ginene ka Alego Usonga yudo governor senator dhiga Ugenya. To bende gimachielo madagom mar mono imede kinde mabende ichiwo ler mari. Aparni Sela Imba wuok e duond burano mar MDG, Christine Ombaka bende nitiere ODM. To giduto gin jo Azimio. Gin duto gin jo Azimio. Lakini kacha en karnga. Kacha en ka ODM. Yes. Nyaka wangi the strength of the party. Kacha en kaja jo ODM. Siaya en ODM. MGD, yes, en party. To ngamochungu ni party marwa. Siaya. Raila e party mane. It's ODM. Kor okawach kamano, there's also regional balance. Nikech ka Bondo, kaka ineno tamo kadhocha, orengo en senator, noa Ugenya. Bas wabet gija Bondo. Man deputy governor nyaka sani. Rasanga oa Ugenya. Bas game no wayudo Christine Ombaka. Sani the trend Bondo ntie gi ngato, Alego Usonga ntie gi ngato, Ugenya ntie gi ngato, game be nyaka bed gi ngato. Koro kom mar Women Rep ni. Kaka ahero kaka Salim Odemu wacho, nyi game duto gin Women Rep. I believe wanyalo timo we can become better than that. Lakini sani kaka ngioni ni Christine Ombaka pod bo retain kom. Which if we look at regional balance lakini aye katagi Salim Odeny ni kwangia ni koro Alego Usonga gochon nyargi Christine Ombaka bo BTP yeah lakini osetiyo ni jo Siaya maber koro jo Siaya be bo balance but at the point where I'm sitting komno poden mar Christine Ombaka. Yes. Akasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Eric Odhiambo kokalo e yor Facebook kacha kama wantiere live. Wacho ni Siaya politics is not easy. Wacho ni ng'weche en kindo rengo ka achiel kod gumbo. Aka bende wacho ni ng'wech makamano dhi bedo matek ahinya. To bende wacho ka ni parni Ugunja kod Ugenya ok nyal weyo orengo chien. Ka bende wacho ni mana kaka Alego Usonga ok nyal weyo chien oduol. Owacho ni odhi bedo kanyo, owacho kanyo gi dhongere ni it's going to be about regions. Mana kaka isewinjo ka mano Salima ka achiel kod Dr. Agnes bende oselero kinyi makawuono. Penjo mara mano penjo mar Victor Maseno. Openjo ni penjo mara en ni bende jo Alego Usonga oyie gi kom mar deputy governor kose gidwaro kom mar speaker e od bura ma Siaya. To ka gidwaro speaker to engineer Gumbo oyie miyogi bende ma inyalo miyogi go kura mopogore. Wacho ni en Victor owuok Rarieda. Penjo makamano iwinjo makare. Dr. Agnes kinyalo mana duoko penjo makamano. Ka bendo penjo ni bejo Alego Usonga nyalo yie kod kom mar deputy governor kose gidwaro kom mar speaker e od bura mar Siaya. To ka gidwaro speaker to engineer Gumbo oyie miyogi bende ma inyalo miyogi go kura mopogore. Okapar kamano. Kom mar deputy governor ntie gidhando moloyo kom mar speaker. Although speaker is heavy lakini sani jo Alego gingen wuodgi oa e komno to ka wuodgi oa e komno wuodgi mar ariyo bet number ariyo madino bet number 1 actually in the other elections. Aneno ka jo Alego nikech oduol dege jo Alego bomiyo orengo kura gima wantie gi 50-50 and jo Alego are very rational. Gino giyier ngato nikech ngato en margi giyiero policies to king'iyo jogi duto oloso policies mekgi kila ngato ous gima ouso lakini kwang'iyo madipli kanyo ODM kor mar Siaya nyaka bed kom mar ODM awacha diero ken Azimio kata nyithinde ot inyalo bet gi nyikuai inyalo bet go siepeni inyalo bet gi ot maduong gi ot matin lakini odu en odu Odwa mar Siaya en od mar ODM. Tang'iyo ni Oduol is a technocrat. Oduol is a manager. Orengo is a politician and also a lawyer.
ka giketo tich maber ginyalo tiyo ni Josiaya. Oduol is a worker. Ginyalo tiyo ni Josiaya. Okatamra. Adimbele. Lakini gima wacho niya, nyaka wangi what is the most important. Lakini kom ka jopiny ong'iyo, kom mar Oduol bedo deputy governor speaks to them. Jo mang'eny kia kata gir speaker ni enang. Speaker yes controls the county. Lakini ji dwaro loch. Wuodwa ema jarariyo. Ka gimoro ditimre ni Agri mano wakwero e nying Nyasaye. Who is the next governor? Oduol Digi. Kata kamano ka wadhi mbele aneno ni samaro mano miwa bende chiegni rumo. Kata kamano ka pok watieko adagom ni wangi ane ng'weche kin jogo mabende laro komno mar senate mano e county ma Siaya. Wantiere kanyo kod ji 6 malaro komno mar senate e county ma Siaya. Wantiere kanyo kod Dr. Oburu Oginga mar ODM, Julius Okinda mano mar Federal Party of Kenya, wantiere kod James Waban mar MDG, kanyo nitiere kanyo bende Oscar Onyango mar DAP Ishmael Atuda mano mar independent kachiel kod Anthony Yogo mabende chunga kar kende kata en independent mano laro komno mar senator e county ma Siaya. Akawadhi korka kori Salim ka wachako kodi ka intiere boma ma Kisumu kono ng'wech mar laro koma mar senator e county ma Siaya. Wanyalo wacho ni ng'wech makamano ponono nyaka sani wanyalo wacho ni en kind ng'a gi ng'a kata en ka bende kata bedo ni ji 6 laro kom makamano. To ka wang'iyo kuonde chung od bura mabende nitiere county ma Siaya, en kar chung od bura mane manyalo yango jalno mabiro bedo senator manyien e county ma Siaya? Salim. Joisa moro kitimna maber penjo ma jararieda cho penjo kiketo na iketo Salim agoyo mosa inya Salim inyalo duoko penjo no matin. Inyalo duoke matin. Wachne ni tani gi wach machuok. Erokamano wach senator ne gi wach machuok. But gimoro Agnes wacho kanyo ma very dangerous. Onge tiende mondo uchandre gi minodi ne umanyo nyathi chando udhi ka jolemo wuotho ka jothieth. To kuseyudo nyathi tae tu chako struggle mondo uneg nyathino. Wach mar multi-party democracy jaluo no thagro ne kabisa moneg jowa marembo chwer mathoth. Mwayudo multi-party democracy mondo ji obed gi duond buche modhuro. Ok nyal bedo ni kendo jaluo ema dwano neg multi-party democracy mano thagore ne wuon. Ka Agnes nyisi ni ODM marwa ma Siaya. Otemo nyisi ni David Ochieng ma party leader mar MDG to jakanye. David Ochieng en ja Siaya and en MP ma Ugenya. Ten ye party leader mar MDG. So even MDG is equally ma Siaya because David Ochieng okwae county machielo mopogore gi Siaya. Ten ye party leader. So we need to allow live and let live. Where jomoko bedo in space ondo gibedi. ODM is the dominant party. Yes. Yeah. That's okay. Yes. That's okay. Salim, that's okay. ODM is the dominant party. I'm a life member. I'm a life member mar ODM. I belong to ODM. Yes. But I'm alive to the fact ni chama mamoko benitie. Mano Katamra, I've not refused that. Even as we sell, even as we sell and market our political parties. So that said, Angeo ni you had already had posed a question about the speaker and what have you. I would still want to repeat, Dual was popular 2013, and he also tried his luck in 2017, but then popular Komar governor, not Komar deputy governor. This is a whole different arrangement. Ma Alego Usonga must again rethink Kakajarareda no watch. And are they prepared now to take deputy governor? Because Gino Dual Manegidwaro no Dual ma governor. This is a Dual ma deputy governor. So Alego will have to think about that. And when Gidong Dalang went to think and then make a decision how they want to move. With regards to Achmar Senator, an opinion is out there. Say what Chenyali Noya. Ni senators muchungi chama mar ODM e region wa Nyanza, Kaluo Nyanza. Wale ogi manamondo kigichamo manikecha formality. Nke jomoko chung kodgi. Otherwise okane any senator muchungi utiko mar ODM ma ng'ato dhi thago. Obed Edi in Migori, Obed Kajiwang in Homa Bay, Obed Ojianda in Kisumu, Obed Dr. Buru. Yoga Paranwa Leoge Lewas formality, Mondo Gicham Moma. For that one, I think Chama not him Maber and gave us very popular candidates, Mutegno, Maoknyal Turoji Katagi campaign. So for Siaya, even irrespective of the regional balance, Gangang Ogini, it's given ni Dr. Buru Oginga, Rubedo Senator Masaya Gukinyi Mangage. And Okadwa Katano Obed ni na wache ni 2 holes and then 1 horse.
enana Oburu chung to jomoko lao bang'e ata en Senator Masiaya. At least Salim kano ayie. Inyalo in korka pachi parona de ngwajno mar laro kom senator. Oburu is winning. Ange James Wamban, ange the other candidates. They cannot match the experience mar Oburu. To kata Senator Ojienda, Kajwang, Juduto Maringo Nyanza, they are candidates and their records are clear. Koro kanyo to agree with Salim. So about Senate, there is no discussion. It is Oburu Odinga. Yeah. Akasomo moko kuom ote kendo mabende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono anyisi nyakwara Ramogi Ajwang inyalo oronwa ote mari e namba mar 3 Facebook kacha bende wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduora_. Aka bende kasomo moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Johnny Juma wa Kowino wachona Ugenya en wajonya waol gi temo mago mana ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Kasomo ote machielo mara Steve Lando owachoni Orengo James is best fitted for Siaya County CEO. Owachoni his track record, owachoni wechigo maga mibadhi, owachoni lerahinya kipimo kod mano mara Gumbo. Mabende owachoni who got corrupted during parliamentary select committee chair investigating mano mara Waiguru. Mano pacha Steve Alando mabende oketonwa e Facebook. Kacha Vitalis Ochieng wuodege makara riu bende wachoni ananeno mosa akia pingo siasa ma Siaya pek kendo okwabitero joma okti wadich gi dongruok waselala kuom kinde mathoth ndalo koro chopo ma wageno wangewa oyepo amora kaluo chenro kaka dhi kinde mag siasa bende koro rumo aka bende wacho kanyo ni gin girito mana luto ombulu eyo makare. Janet Onyango bende wacho ni Gumbo en ja development koro ene mawinjo kadhi yiere aka bende ote thoth ahinya kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang okwanyal somo ote tema bende uoronwa okinyi makawuono. Ka wadhi mbele koda twaka marwa Salima kaachiel koda Dr. Agnes akawang'iyo jogo malaro kombego mago mag od bura kata jogo mapono sani podi nitiere ng'wech mar laro komno mar od bura. Wantiere kanyo kod Ugenya, Ugunja, Lego Usonga, Game, Bondo, Rarienda. Akawang'iyo jogo mabende nitiere telo sani kod jogo mabende olap dhogi dong ne kombe makamago. Wanyalo ng'iyo ni kanyo ng'wech mar laro kombe makamago to chalo nang'o? Erokamano Joyce, kang'iyo Bondo MP machon kawe. Kang'iyo Game kang'iyo Game maber nyathi mawuoyi kawe. Kang'iyo Wandai kwa Ugunja, Wandai is getting a seat. Kang'iyo David Ochieng yudo kombe. Kor adwa nyiso Salim ne okan very glued. Ochieng osetiyo. So David Ochieng ko onge a lot of nini, David Ochieng will maintain his seat. Kang'iyo Alego, we Alego boka okom. Lakini mar David Ochieng, it will be a hard tax. Nikech osetiyo ni jopiny. Tuwawachura dir. Ng'ato kotiyo, to tiyo. Tuwagon dhine mbele. Lakini kwa ng'iyo marwa mar Game, bodok ni MP ma Game. Malego, bodok ni Atandi. Mabondo, bodok ni Wood Bondo. Rarieda, full marks, tick, nyaka kiny, bodok ni Wood Rarieda. Koro kama wantie gi shida ka en Ugenya. Mano ang'en Salim bebokona because David Ochieng has worked. Yeah, true. Salim ka wadhi korka kori ka wang'iyo ng'wech mar jogo mabende laro kombego mag od bura. Mano e kuonde chung'o od bura auchiel mabende yudore e county ma Siaya. Ng'wech kuro nyalo bedo machalo nade? Aneno ka janeno marwa moro bende ochwalo ote mare kowacho ni jomoko ponono system nyalo favor gi. Nitiere joma system nyalo favor kose en gino ma ibiro ng'i kaluwore kod kaka ng'ato osebedo katiyo ne jopiny? Ng'ata mandiko wacho ni notiende system bro favor achagi Rarieda en funny constituency in the sense ni en constituency man gi dhoudi ariyo Sembo gi Uyoma
and Asembo Goyoma no sebedo kawilre etelo from 1988 ka Bob Jalango no chako, and then 92 ja Uyoma achiengo neko kao, and then 97 ja Uyoma no ware udeny ngure, and then 2002 ja Asembo koro sedhi kamano. 2007 ja Asembo machielo Tuju ka ngane Gumbo ka kuom Tuju, and then 2013 Gumbo nuoyo, 2017 ja Uyoma duogo. So en ga gima chalo pendulum, odhi Asembo odhi Uyoma, odhi Asembo odhi Uyoma. Gima funny gi Rarieda en ni Uyoma mutiende ae nigi 3 wards, Asembo ma Neto ae nigi 2 wards. Apparently akia kaka Asembo man gi 2 wards nigi kura mang'eny ma duam na romo kata yudho Uyoma man gi 3 wards. So kagi go kura mar dhoudi, ng'ene yiero mokalo Neto no obedo disqualified moko chung. Kagi go kura strictly ki dhoudi to otiende bro yombo gi very small margin. Kapona Asembo ramo ni nyaka gi go kura ni ja Asembo, and then jo Uyoma gocho ni ja Uyoma, then otiende will have a very small margin unless ni jo Uyoma gi moko bende oruko kode mo gocho ni ja Asembo. Kagi ng'iyo track record in terms of what otiende osetimo at the time menyo obedo mjumbe, then he will have a very easy ride mondo nuo kendo kaka jaod bura mar Rarieda. An kaka ng'iyo Rarieda, he has worked otemo kar nyalo ne kaka mjumbe and institutionalize Rarieda in terms of kelo institutions to gimiyo structures mar Rarieda go mondo ti. But kura en another thing. So ka jo Rarieda gocho gi dhoudi, then Neto nyalo upset nikech Asembo nigi kura malach gi wards gi ariyogo. Bondo is given, ochanda okanenga mochungo, obro bedo mjumbe ma Bondo. Wandai bro bedo mjumbe ma Ugunja. I don't really see any problem. Banka Jalango ok nie ng'wech mar laro kom ma game, ok ane gima nyalo thago Elisha bedo mjumbe ma game. Ugenya ayiera gi Agnes ni ok ane ng'ama dine chama mi ticket to do chako chando kendo David en ng'ama ne gichandre go 2017 men Christopher Karan. But kagi kelo ng'ama nyien ma koka dwa chako ng'eyo tiend David Ochieng, to Ochieng no be ng'ama tije tek. So I see a scenario ma Ochieng ma en party leader mar MDG pod dok bedo mjumbe ma Ugenya. And then that leaves me with Alego Usonga. Alego Usonga, if opinion polls manotim machienegi is anything to go by, to it means ne atandi nigi competition moro madwa bedo matight gi ng'ama nyogolo. To en competition matight mami atandi bedo gi support kwende mapek. It still goes again to watch mar margin. Atandi ka oyudo sir from southeast Alego, Mamano is the largest ward in the entire Siaya County. Tatandi oyudo sir from Siaya Township, which is the 3rd largest ward in Siaya County after Ugunja. Then Tandi oyudo sir in any one of the 6 wards ma Siaya, Alego Usonga. Then Tandi will have an early lead. Gokinyi mang'ich. Yeah, Alego Usonga. Then Tandi bro yombo Gokinyi mang'ich. Ang'eyo nitie move mar ni mondo Atandi otim 1 term kaka Alego osebedo ni gidwaro ni ng'ato timo 1 term. That move idhiro motegna ahinya mondo mi oduog kendo jaod bura machon Migosi Omondi Mlwan mondo oduog kaka mjumbe. But Atandi bende is out to prove a point ni kitiyo ni jowu maber, and kaka ne wawacha nda agree gi Agnes ni ja Alego are very rational. Ni ka kitiyo ni jowu maber jothuru ok nyal ng'iyo wach mar ni kia 1 term tidhi 1 term tidhi, ginyalo nuoyi kendo mondo ichaki tini gi kendo. And I think that's what Atandi is out for. Ose prove mano no nyalo tiyo nigi. And aneno ni ndalo 4 modongi okane ka jo opponents mage nyalo catch up very fast, especially gi Queen Men go gi support. Kech Queen Men go gi support e Queen madongo in Alego gine wards madongo Queen ge moyombe koyombo Queen go momedo only 1 ward, then Atandi Gokinyi mang'ich lando mjumbe ma Alego Usonga. So ODM may only lose Ugenya. Akawa dhika watiko tuwa kama Rarieda Galego will depend on how they play their clan politics. Then ODM would see where Kamagilware. Akawa dhika watiko tuwak marokinyi makawuno Salim kachel koda Dr. Agnes. Akawa nyalo manang'iyo kaka ponono sirikal mosebede telo e county masiasa ni osebedo katiyo. Jopinyo osebedo kawacho ni ponono county masiasa okosebedo kod dongruok e yo makare. Akawa ng'iyo sirikal
ma wuok e telo sani kod mago mag ponono mar jogo ma wanyalo wacho ni nitiere ng'wech malaro kom mar obed mano mar gavana, woman rep kaachiel kod mano mar senator. Sirikal ma sani wuok e tele kaunti ma Siaya osetiyonegi yo machalo nade ka watieko? Joyce, seche moko wacho adiera ber and adiera oktow. Rasanga osetemo gi sirikal mare kako nyalo, but jo Siaya are still lagging behind kwa compare with other counties. To Siaya nti gi resources, kwanza wachako gi kawiwa. We are the most intelligent people. We are the most learned counties do to. To wanti gi resources mabeo kabisa. The county governance of Rasanga did not choose its best to give the people the best. I don't watch it without fear. So prayer na gigine na alemonia ni serikal mabubiro kain mar Orengo oduol. Let them work for the people. Where projects manegi wache manifesto or timre. Nkejo Siaya is a county that should be number 1 in the whole country. Onge gimawalak. Siaya nyalo bet number 1 to Siaya kunyal lagbe. Nekaka Kisumu chal. What are we lacking in Siaya? So leadership in Siaya has been wanting, and I want to say it without fear. Yes, and we need to do better. Thank you. Erokamana Salim korka korika watieko twak mar okinyi makawuono. Atelo mosebedo ka telo ne county no ma Siaya kuom thuolo mar higni 10 koro mano chakre higa mar 2013 nyaka sani koro wadhi e debe e yiero gavana mar 2 e county ma Siaya osebedo ka tiyo machalo nade to ponono gin lokruoge kaka mage ma jo Siaya nyalo gombo mar mondo mi gine kose yier gavana manyien yiero mar tich 2 mano juma manyien. Erokamano Joyce, amor ni both Senator James Orengo to gi Nicholas Gumbo yiere ni Rasanga otemo kar nyalone. Ang'eyo ni 2017 Gumbo ne criticize tij Rasanga, but asenene of late kowacho ni Rasanga olay foundation uchopo gi Siaya kama ochopeno kobedo governor he will take over mondo mi Siaya sudi. Bob Agri Orengo men senator marwa bende yie ni Rasanga has done his best kama no nyalo chope kokao governor kaka en Bob James Agri Orengo to bro dhiro Siaya e ong'ala mambele. But en adiera ni Rasanga en governor mokuongo, and therefore gimoro kichako mketo foundation gango gini kawi time mondo mi gigo losre mondo ka tich ochak ng'wech. But ok en adier ni onge gima telo mawuok ni otimo. King'iyo kata idara mar health, Siaya county government mokuongo chulo nyamrerwa ka onge county moro kata Kisumu ma Agnes wacho na nyanguro nyisi ni okopo mana mano from Siaya Karasango mobilize nyamrerwa tiketo gi stipend moro, and mano reduce wach mag nyithindo matho e bwo higni 5, and mano increase wach miluongo ni skilled birth attendants, mine makonyre e osuptande ka gipek. Kata mna weche mag nderni, ang'eyo ni county government ma Siaya oyiecho nderni mag gwenge mang'eny kamoro amora, obed game, obed bond, obed kamanade, mondo mi nderni obed weche mag ECD gi polytechnic. So at least in terms of laying West Imbo, that's okay. West Imbo nyalo wacho polytechnic moger, nyalo wacho ginene ECD moger. So Agnes nyalo wuoyo mana kami ae, and I can say gimaneno because kanye magoye kura, kanye madake, kanye ma impact failure. So at least there are a few things here and there ma sirikal mawuok no olay mabiro konyo sirikal madonjo obed mar Gumbo kata mar Orengo mondo yud kama dhigo nyime, so that ok gichak reinvent the wheel kech gima sirikal madhini otimo. But I want to agree also with Agnes ne Agnes ne there is a perception, I think it's the perception more drive mar ne we have underwhelmed ni that government ma wuok no or perform below average gimane was expected of them. It's a perception. I leave it at that. It's a perception. Rasanga's done his best. No, it's not a perception. It's not a perception. Hey, okay, it's not a perception. If you check the way counties have been working, where have we been? Number D. There are counties that have been number 1. Where are we on the list of having performed? Koro, it's not a perception. No, what is the ranking? I'm ranking like, is for about example, what? ECDs. Our roads. In Maruchani, Imbober. Game is not all that rosy. Yes. Koro wacha kar West Imbo Rasango City West Ingo. Rasanga has worked according to his energy
I want to say that very clearly. But we Agnes, need watch a my government ranking that of can work Yogo. better. Like, for Ranking, example, Kisumu has been ranking as the best. No, Siaya County. Near Siaya terms Town. of what? Siaya Town. Bondo Town is better than Siaya Town. Salim Odein. And Siaya Town should be looking better. But No, Salim. But Adira Bondo, and Adira. Bondo Town is Siaya County. Where is our market in Yala? Where is our market in Yala? No. Okay. Salim, wawacha Adira. Yes. Salim erokamana inya aneno ka samaro mano miwo seru bero urukamana inya kata kamano mbaka kama iwanya logo kata nyaka godhiambo samano miwa emoneno koru erokamana inya Dr. Agnes Salome Awurka achiel koda Salim Odein mar mondo mi ubi watem kolo chal mar ngwecha mano e county ma Siaya yiero maduong' ma higani ahinya to sani ma bende odong' ndalo 4 kende to jo Kenya dhie debe jogo mawuok e county ma Siaya watemo mana kolo nu mar mondo mi wane kaka ngwecha abiro bedo mano e yiero kata yiero jotelo mopogore mawuok e county ma Siaya gikanye mochopo godo e giko mar twaka marwa okinyi makawuono kata kamano twaka kata chenro pokorumo tok chenro makamae chenro mabiro kod nyawadwa Cleophas Oluocha wadonjo e kidieny mar mbaka oromo kama bende pod wamedo goyo mbaka ma bende wabro chwalo nyaka e counties kama intiere kikidhi mabor. Wepi utajipanga? Nitasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Kweli, baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo, itabidi kulala ni mapema. Teke. Mapema? Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly.